Ma chigni janeno mar LTN kamora mora ma intiere lak sechegi en kindego eko ma wachako romo kaendi chenro mar dak achana sama bende koro wadwa mondo mi walosi wechego eko maloso kendo konyo dak marwa e kinde duto kamora mora ma wantiere. En thuolo maber bende mano mari matemo mar mondo mi koro imed kata ibed ni nyalo tudri kodwa e yore eko mag tudruok. Jomoko anjo kawacho ni ok wasom mago magin ote magioro. Gigi samoro ng'eny ok disom gi te dakika mwanago gi kende to wacho wach. Koro yienwa yien ka otimre maber wabo temo kaka wanyalo mondo mi wasom ma wanyalo to ka openi urem no kotimre to ibeda beda jang'uono wabo time chieng' machielo. An nyinga en Nico Kelo, antiere kod Pastor Nerea Mbewa ka mabende wadwa mondo mi ko wariemb godo kendo kiogo yien endi ma dak achana ka koro wuok e dho wath kaendi wadwa mondo mi koro wakwang' ei nam mar dak achana kaendi Nerea. Ano ke ing'iya gi bath wang'i angisa ing'eni ki ng'ato ng'iyi angisa to ong'i gi bath wang'e kona kamoro ka intie maber. Antie maber ni. Wacho ni ruoth opaki. Amina. Amina. Ero kamana ahinya janeno mar LTN kawuono ni endi wach modung' wach no wacho ni mondo ka wach moro ino motimre matek ahinya kamoro ti nyiswa. Wach moro ncho timre gwenge moko e Kuria. Gimalich ni karaji neno lolo nyaka jo Kuria neno lolwe. Nitiere nyako moro ma odak gi chuore higni 6 tae ginyuolo nyathi achiel. Nyathine kosenyuol Nerea to dhako ni koro odagi ne ochako nyuol mogolo HD beach. Omako to golo, omako to golo, omako to golo. Dakika mogik nyako ni owuok to lal ne chuore. Kolal ne chuore to chuore koro penjo ni to kara nyako ni odhi kure. Kako timo nonro to yudo ka nyako ni odhi tedo ne ng'ama chielo to dhi nyaka gi nyathine. Koro wacho ni yawa kara kidhi tedo ne ng'ato kara duoko na nyathina ma nyako ni endi mano nyathi ma koro gimo dweche higni 7 kama mondo abed godo. Nikech report machopona wachre ni ng'ano sando na nyathi. Duogo na nyathina mondo ibed beda gi chuori no. Koro ka dichuo temo ng'iyo gini matut ka koro penjo nyako ni to ni mani wuok e odi nang' mano timre ne min gi mano nyise mondo wuog e ode odhi otedi ne ng'ani. Iwinjo dichuo gi luongo ni Paul botiyo gi nyinga achiel no nyako to nyinga kia ni ng'ano to dichuo ma koro terne ni dichuo ni kara ne chot maro. Ka koro wuoyo setimo nonro maber koro okonyre gi rieko mag ji nyalo konye godo to penjo mare ka koro penjo mare wuok mana kode to ng'uso. Ni wacho nang'o no kia nadi koro nyathina no kata kodhi kuno tang' malitni kadha kosewito sewei to ma wuoyi no nyise ni in ma igolo chiega kuma modhi kamodhi no nyako no endo ok ohero kuma entiere to nyako cha winjo min mare dichuo ni kama tek. Nyathine odhi, nyathine sandre, mare ni endi bende en maro magele, ma endi ne en maro ma Slay Queen. Maro mambagariany. Mago mere ma Slay Queen. Ma wadun walose kawuono. Koro ogolo nyare kama nyare otede. Watne samoro ng'ani ne onge gi nyalo maber. To boyfriend mar maro ni nitiere. To od ni nitie nyaka maro ni nyaka gi chuore ma wuon nyako, to wuon nyako ni onge gi duol. Wuon nyako yonge gi duol. Wati ni ng'ani kata kane sero maro ni to jaduong' ni kaendi to obewa wang'e kodhero gi gima en ong'eyo maro ma Slay Queen. Kawuono ero mach matek makia ni inyalo konyo Paul nade. Paul ne wacho ni mondo koro owe dhako no ne chiege endo ne chuoro min mare no. Okawo nyathine odag godo nikech osetamre omany dhako moro ke. Koro Paul ne temo mondo mi nyise ni aseyudo kaka dwa kendo dhako moro. Yiena mondo akend dhako ni kok inyal duogo mondo nadhi mbele gi maisha no to duogo na nyathina. Kanyo ma weche no muoche. Nyako dagi ni ok nyombi. Nyako dwa mondo duogo min gi otamre. Koro nyako koro yawo chunyo nyiso chuore gima timre. Koso nyini koro ng'acha dwa kendo. Matini obet kucha to chunyi ok mor gi bet kuro. Janeno mar LTN wach ni kanyo
en wach manyalo wacho ni en wach malich, en wach ma wiyoke ka bungu ka wichiel ma Nerea Gere manyalo konyowa wacho maendi. Nerea, wach kochopo kama chalo kama, to ere kaka ma iloko nang'o? Nikech ma kata lamo akeni lame, akeni ma imadhe manyasi, akeni maendi ji himre ji negre, akeni ma timre nadi. Erokamano Nick. Ok owinjo ji negre. Nikech ngima Nyasaye miyo ji dichiel. Maro ni aseyo kabisa. Ken maro ma jachode man gi boyfriend. Iluongo ni boyfriend. Maro ma slay queen. Maro ma slay queen. Kasto ka chot ne to miyo nyathine. En gima timre e piny Kuria ka. Nyathi ma nyako ni be pache tin. Pache tin. Nikech gimomiyo pache tin, ane ma amwa gima dwana tim, ok mama na. Asebet gi chwora, mag nyiso ni kata iya bich mogol go nikech min gi. Min gi no mondo nyuole gi ng'ane. Ma ich kimako ne to igolo. To sasa ko mako inyako dhi dala ko dala gi dugo ni ichungi. Nyathi ma nyako ni be ok riek. Owinjo ko notigo bwongo. Be onge tiende mondo nyis chwore gik motimore nikech oseyie mosebi. Koro we chwore mondo nyumbi waendelea gi maisha. Chwore mondo ruchra okaw rabo ruchgo wach mar chiege modhini. Wiyo wilgo kabisa. To kaw chiege menyino bedo. Mane kaka dang'adi nang'o? Ka nyathino sedhi mon nindo go siep min. Nyiso no nindo gi wuon gi. Mano wuon mare. Ochako duogo kuom chwore ni. Dongo nego de chwoge ni. Itemo wacho ni ngero ma jigo ga ni dichuo mameru nigo mano wuoru. Sindio? Joluo dichuo mameru nigo mano wuoru. Ma kata okidware kata orachni kama sira. To ene Rochalo ni yo motho e nyuka. Mano wuoru. Mano wuoru. Koro imiye luoru mar babani. Koro nyako ni odhi makosani koro odak godo kata ni noser odak godo e koro nyako ni bendo bed kama mino kete ni truth and forever more. To dichuogo ni okaw nyako manyalo rite manyalo dak kode. To nyathine to dhi ka sirikal omiye. Ing'ado maber. Koro wafuon wach ni endi. Nyako ni kama entie gi wuon mare ni. Be mano dak? Dong mane mo amua Nick. Dong ini nyaka jathum jowero ni dage ngima miyiero. Be mane mo yiero. Ok dang wagole nikech oyiero. Kane en gima koka ne process. To ndi kaka ne wakonye. To gimo sewuok motingo tiende modhi. Onge kaka idwa konye. Kech mano ni chunye ni eduogo min mare mota. No. Oriambo. Mama wak nyal controller. Oriambo. Ntika gitwe the meaning. Bingi mere moko marono ka koro ni loso godo marono ko ema lelo marach. Ora pesimu inge mere moko marap. En uloso ko to en rap. Rapping en ngama rudho wach kabisa. En wach be wacho gi thuon to lelo be. Apani en gin mere moko ma junek nigi. An kato janeko. To an nyathine no senyuola mobola piny oko. Ok oti gi wiya. Owe atimo dwacha kato janeko neko no orome gi wuon okucho. Orome gi jodala ne okan. An ok okelna neko ni. Koro an atiyo ki an. Nyako no owuondore iti gima giloso gi mini. To dichuo mabe koro dak gi nyako nini. Ma dichuo ma wichal nadi. Dichuo no mano kwamo molewo modiwo ma kosechodo maro to kone maro miya nyaka kendi. Odiwo okwamo. Koro dichuo ni en gi chir machal nadi Nerea ma idwa kawo gweno ichamo nyaka gi tonge. Mano ok chir, mano satan. Pila mo chili ni gini jachendo ji paro ga ni gin goyo. Mago ju chiendi ni. Mano kendo kinono nonro maber. Kinono nonro mar maro ni, kati nono nonro mar or makoro kawo nyako mambe wuon nyako ni. Ibiro yudo ka nitie kasoro bak chien kujucho, e root cause nitie kasoro. Moken ni en wuoyi mabade odoko chuny mi no wae en ng'ama chamo gweno gi tonge to piny ru. Mano nitie gimoro moume to kia. To chieng' magino no rum kopono kawo Yesu moyalo ni magino rumo. To boro ywak odhi ma ywak e choro. Min Nancy inyalo bedo maro machal nade mitimo gima kon ne nyathini. Mama ni chieno. Ok momiyo onindo olale a chwore ok wuo nikech juchiende ko ume chwore. Ok en mama kawaida. An mano gima ok anya Ono je chie. Nick wachi ni ne
Ok, en wach mar Paul. To Paul no. Paul ni. Piny kuria ni. Nyomi ayudo report moro be. Ni mama moro nodak gi chuore. Nobiro gi nyathi achiel to nyuolo gi nyathi gi chuogi ni nyithindo moko aparo. Bas chuoro ni wuok kendo dhi Sweden kendo dhi Canada. To duogo. Koro kare sama chuore ni oko ng'ambo ni to en gi dichuo machielo. Koro ka chuore cha oduogo to dhi wuok mama ni wuok gi nyithinde te ma ja university be. Odhi go ka dichuo machielo. Dichuo machielo ni broker. Kang'e ni broker mar ang'o. To jarongo. To mama ni nechi. Mama ni be nechi South Nyanza koni to Nyara Sembo wa. Sama ne wacho na wachna koni kuko ni mana Nyara Semba koni mane njawa ni okanjawi chik mana yiti winji. Koro mama ni kose kawo nyithinde gi odhigo ka broker ni. Owe chuore kumodak choda kibira. To chuore odhi onyombo. Kose nyombo otero dhok dala gi nyako ni. Ooro pesa ne ore. Ong'iewo dhiang' achiel mar 19,000 gi 100. Ong'iewo mar 18,000 gi 500. Ong'iewo mar siling 17,000 gi 600. Dhok madong maning'in maduong' mogik. Oting'o ter Asembo. Samitero ni en ong'e ni chiege ni dala ki. Odhi nyombo moro. Ikone ni ora donja bida. Ene yo biro. Pinyo gi kotieno ma dichuog na nindo. Ene yo biro mane ok obiro. Obeni yawa to jaoda mabiro nyombo. Ni ora ane mi biro nyombo na. Koro isechamo gweno. Koro ana mi mana okay. Aonge kodi kod wach. Nyako no wabiro manyo mondo waduogni. Otimre piny luwo ka. Ka Asembo wa emonyombie. To nyako ni chige masumbi. To kawuono ochirongo. Koro oduogo. Koduogo to dhako cha megi polise to rwake Milimani Nairobi ka. To dhako cha kawo pick up to dhigo dalagi. To ting'o dhoka to duogo dalagi wuoyi. Koro ja Asembo go sime ne orgi. Ing'eyo ni jaudi biro ka to kawo dhok manyikelwa gi pick up otero ni okondo tero dalau. Ni jodala opoko gochona. Gima kamana akia. Kotimore jodala no gochona. To orgocho. Okwongo dhi amudho kuku duo ka ochuore ni. Orgocho ne ore. Ni ora nyamero ka udho. Tasepiago beti. Kama yude da nege. Ana wuok gi tienda. Adhi through South Nyanza. Adhi omudhoga. Ok dhi. To orkoni kiki wuoth gi tiendi. Aoro ni fare. To oro 1,500. To oro edho mtoka to biro ka udho to doga Asembo. To nyako cha kachopo ka jothurgi wuoyi gocho ne wuoyi ni dhok oduogi gi pick up. Chigi be muduogogi. Obiro duogo Nairobi. Okawo chuoro rwako iluongo ni Milimani police station. Koro jothurgi wuoyi oyudo ni wuodgi omaki gi chiege cha. To nyathi ma wuoyi manyocha dhigo to ringo we ka chuore manyo dhiye cha. Uduogo ir wuon gi Kibira kech ma wuongi. To mamoko to pod odongo. Ka jothurgi wuoyi dhi ni jale dwaro kia pesa kia di kia kasbil mar pesa di kia gini mar pesa di. Gimanyo pesa ni ng'weny ni wachne pesa no ruenye duong. Gimanyo. Sama gimenyo ni oseng'adi ne kesi otere court. Ong'adi case Ndaso area direct. Jogi pod manyo pesa dot ka wuon gi osetere Ndaso area. Gimanyo pesa giringe Ndaso area. Gigolo wuodgi. Koro ni kona ni kama wuoyo kuom daka chana. To gik ma kamagi nyaka wamul ma wapenji ji ni to maisha chomo gi ji kanye. To kata dhako ni be wiye ti adier. Churi monyomo dhok maromo kamago. To ng'at ma en goni to ok ti mandha ng'ani broker kian ko en broker marango. Ikawo nyithi ng'ato penya kama jo university idhigo. Koro nyiso ne piny owuore chal gi mar Paul. Mar Paul to maro kawo nyaro miyo chotne. To ma dhako kawo chuore motweyo nikech dichuo machielo mokawo nyithindo modhigo mokawo dhok motwengo moting'o modwoko kor gi wuoyi. Machielo maro chuna mato no nyisa gutieno maro chuno nyare. Momiyo nyare fair. Nyare chodo to nyare chat gi ji to kiana de nade to miyo nyare pesa mondo ane Nairobi kodhi dala ne Kano. Nyako ni nyakano. Mutedo Migori.
omiyo nyare pesa mondo dhi dala ne omiyo wuoyi. Nyare ni wuogi nyathi kama wuoyi nyathi ng'atni gi ich. Kochopo kucho mino tere the gol Koro wuoyi mane miye cha onge koro en ga gweng' depart okelo nyaka dala gi ka. Owetene no goye proper. Koro nyocho dhi no dwa duogo. To de chuon njo senyombo mosenyuolo nyathi ma wuoyi kendo. Okwe ni chieng' chama nwa gike kodi. Nikech nonyiso ga de chuon ni witin. Donga dhi pile ta duogo yudi ka kinyom. Mano wachni. Be nyathi kiki wachna ni mari kech kianga manyuolo go nyathi an mang'eyo wuon nyathi. Koro wuon nyako ka odhi ka chief. To gigocho ne or ma Nairobi. Kaya wuoko wetene osegoye nyako cha wetene osegoye. Koro wuon dwano duogo ne chuore. Koro jaduong' ni dwaro mondo chief olos wachni mondo owuogi or mondo or kaw chiege. Ok duogi. Chief ing'eni kapo itieko wachno. Adona ng'ade kanyo. Chief koro nyaka ge chief Ojwang' ma korwa. Chief Ojwang' en chief moheri ahinya. Chief amosi wuoteme. Wach mara ni kang' Jose wuore ma dak okethre. Chief loso dak na gi chiega na chief ne chieng' mana dhi manyo dhako ni chief na ka solo chief mondo tera sero. Adon mondo ginendo chief Ojwang' gi chief moko kamora mora maundi okalos marach. Apenjo mna penjo matin nerea. Kane in kata kinde mane mbewa manyi no biro gi chief. Chief ne onge. Chief ne onge. Sama baba nigi jonyuli mane nitie gi jodalo ok mane kama ichope. Koro wach mani chief kore kadwa rie longo to gi ng'ado bura e kinde ji ariyo monyuomre. Ana yacho ga ni ka chief odonje kinda gi chiega. To chief no obobo nyisa ni to sama en gi kitabu gi chiege gibiro ga ira. Gibiro ga ira. O gibi. Koro kokubi. Koro wach chief to kadwa ga winje wach mar kenyika. En gima tek kabisa kendo en gima rach kabisa chali makoro udhi e koti gi jaodi. Kino kada kolo teri yorno mano dhako maweri go dhako mose koteri ka chief mano dhako makoro ai kuome kech baba ni nitie jonyuol ni nitie jodala nitie ka weche tek ahinya kanisa nitie mondo losie kama iriwe ji ma ji kendre ok ka chief. Koro ka chief ni bende chief ni be karo bende lapdho ge jurni ka endi ne jaodi gina jama miyo wiye bedo gi ndim mang'eny kabisa. Koro para ni ka odhi ka chief dangado ge chief jakora de choge do wuoro chief gi bende gin pandi kisi ubendo luro koni samo mayure wala pudho ge jurni ne yuri bose ngeni ruoth ohera abende kanyem kuma atere case chief ki biro machiegni gi kama wache wachina gi chiega to ngeni mano endo chief ni no chiegno endo an utere mana iye ogudo lwar piny ogudo nyaka lwar piny kata ka podini gi polisi nigo to gi woya mana magina mano kore ka ngeni gino rumo to mano gi maonge kuro wach chief na dano monitamri na rea jo kanisa nitiere in jahocho intie ka weche tek ahinya dhir jahocho kotamo jonyuol otamo anyuola u mama nigi baba ni jubet penyo tamre nitie koro johocho magi joma Nyasaye opuodho to ni jite johocho gi bende nitie moko bende gichamo nyaka nyirombe magi be koro kedhi betabu koro nyaki bed motang' ahinya kaka iyiero kata mola ahinya Nyasaye manyalo konyi exact bas kanyi chope ka ok Nyasaye odonjo to onge gima dhi maber. To koro nyiri gi wacho gite gin wach manyire gi mere lokre slay queen gi jigi te chuo timre nade kechin ma otweyi ne wach dhako ka ng'ama chielo broker en godo moro cha bende ng'ano broker mo broker nyaka chingato man thono broker nyaka broker chingato nyaka nyithindo yot seriously. To koro gima penjo kara chuo wana mobore ngo kono mani kech wana makoro wana under siege kayo ni koro boy child ga endi under siege boko shiwo under siege jo kosom gi dhuluo en under siege. Koro aparo ni kae makwa e yweyo to do mondo koro losie wachni wakelo scenarios adek mabeyo to gigite ka wuono ochimo joma nyiri to nyiri mikendo masani yiki wange tar kose en chode kose en rem marango ma dhako dwa chat gi simu e ot nyaka sa uchiro tiro idi sani so chiko chuoro se nindo mo ol wuok dhi e chuo yude maken podo chat mo nyier satan chiki nyinge Yesu Kristo burulo ochiki wadhi e yweyo samu chiki ne mwadhi e yweyo mondo mi kuri ywe gi chik mo chiki no endo mondo mi weche gi kiwe bedo matek kaka do bedo matek ne nikech aparo ni piny odhi agwata mae ka winyo ga koro piny odhi agwata piny otweleso piny owuo to eda kachana ka endi koro kwa dogo na
Kikidhi mabor en chenro ma dak achana ka wantie kod Pastor Nerea Mbewa ma bende en jahocho mar weche mag dak e iye kaendi. Wabro dhi nyime ka waduogo. Maendi en chenro ni ma pile. Erokamano, kikidhi mabor. Kamano joina mar LTN weche ni kaendi ma igi otwere. Director marwa Josephat penjo en to penjo Nerea ni to Nerea chief no ogo kom kani biro omi asembo. Gi jaduong' Mbewa kose nen nang'o. Kore mwanyiero kaendi koro weche tek. To adier mantie ni chief to ne onge. Kendo chief onge mano biro. Buni biro manyi. But Nick, ing'eni chief to kelo kwe e yore te. Omiyo kata kobiro loso dak, okane kan ticha ndonge. Mano obiro mondo okel kwe. Kwe mane. Obiro olo pi mang'ich gik maricho. Mang'ango maricho ma en dode onge ni. Ato kakoro chief okidwar. Kare jo fida tibiro dwaro. Nikech ja fida be en achiel kuom sirikal. Ang'o fida? Fida goro mando koro chope kuro nang'o. Okakoro tek to koro wadhi e fida. Ka tek to wadhi e children ki ang'o. To fiti no kibiro gi fiti no. Nitie kama fiti no biro chope. Anto geno ngima na reka kaparo. Gima tek ahinya ok wayware. Wawere. Gini yot. Wang'ado ka nyithindo mang'ado ne wang'ado koro waywe. Ka ukori we nako. Kaka Ibrahim nyiso lut. Gima yot. Onge gima oywaru ni kore ka ng'udhi ka fida kore ka dwa chako fiti gi weche mang'eny. Chief be kia kore ka ni kinyu chako duogi. Pesa be ema chako duogi. Pesa be okanyal dwaro gik moko machalo kamago an kit gimana. Nick. Ito fida mane maduong' moloyo jodala kama no yudrue. En fida mane maduong'. Fida mane maduong' madilo Yesu godi Nyasaye. Kaka koro tek. Koro fida mane madilo Yesu. Mago bes lay queen gi ekip dhiye ni mondo megiyud kaka fida ok dhiye kapo ni onge gimoro. Iseno ng'ama dhier ma itero ka fida. Ng'ata mudhier kata mana mawang'o make koro gweng' mokosana gi jaode. Iseno ka jaode tere ka fida. Ai odhi udang'o. Fida iteri mondo miyo mayo mwandu ma intiere godo. Neno, odagi timo kama koro mshahara ne mochamo chande. Nus ne odone mondo ng'adi mondo miwa kaendi mondo wapidh go nyithindo wengech mag nyithinde. That's all. Okwachi ni fida ni gima rach. Fida ni gima ber, okonyo e yore go mag chike mag weche mag mine, ok rach. But kika ochuri mitero kanyo, to itere gi motive mar ni mondo miyud mwandu mage mondo micham. Kata chamo pesa no to onge gweth mantiere e iye kanyo. Koro Mary Maslay Queen itemo nang'o? Ing'ama maro. In gik matimre gi to uling' aling'a to neno to un jo kanisa. Mai miwacho ni pete gi bishop be oling' to biye chamo kanisa Nyasaye malwar piny to biya to pete to lemo magene gi ngufu te to biyo tamo kata mna chungo mondo kik cham kanisa Nyasaye. Koro un matata kanisa ruombre piny riep nikech biye. Koro un jogi upuonjo nang'o nikech aparo ni kanisa kama upuonje jogi Nerea. Mine miromo godo, conventions midhiye, family life mupuonjo. En ang'o kara ma ipuonjo nikech wacho ni moko jechene modonje. Jechene ni oingo. Ondiki muma ni ng'ato yie gi chunye to fulo gi lewe e kirese. Jachino ko nyal golo kawuon jachino dag ni jachinde ok gol. Nyako yie. Koka jachino wuo. Muma wacho ino biro ir joge to joge ne ok orwake. To joma no orwake nomiyo bedo notimo mondo bed nyithind Nyasaye. Koro ka Yesu biro to ng'ama orwake to dhi ire. Onge wach. Mano opuonju maber. To Nerea adwaro mondo koro wang'iane, wapuonjre. Nitiere gik moko ma nyaka wapuonjre adier mantiere makende. Nyathi ok nyal chode gi osiep min mare. Ing'ama miyo nyathindo biro ng'e nade nyaka chorni kama nitie. Aseneno gi wang'a Nick. Ka jal moro ma japuonj chodo dhako to chodo nyaka nyathi ma nyako. The badness kata bad news. Jali no tho ma dhako chotho ma nyathi ma nyako chotho. Mano kuom. Rumo te. Kanyo rumo. Ok en gima kare Nerea mondo gima kamano timre. Anyuola kama jodak ma ji nigi paro matiyo. Kata bed manini ng'ama wiyo top machal nade. Ok nyal bedo kamano. Gima ng'eyo ni ji mare ga mon mago to winjre. To ji ok nyal bukre ni kao nyar ng'ato, chotni gi nyar. Churi. Tichaki kao nyar chotni. Ida goni chi. Haido nchiki. Mano gima nyaki kemea. Achike. Mano chike. Kuom nying Yesu bro ya chiki Satan. Udhri ai. To samichi ko Satan ni.
nyirigi beche kesatan ni kuomgi nikech nyithindo manyiri bende palawayo onge gimoro minyalo wacho kuom joma nyiri masani. Liet pass. En liet kose en fu kose en nyoko mane nikech nyaka beni nitiere gik moko ma timre kama an kang'iyo mos e pinyni to kawinj nikech inyathi manyako meru kasimna gi ng'ani sefo nyaka ni maendi en chot mamana into kanyo to koro idhiena to mama wakasa gi ng'ato mino ni madhine tedo ne chidire moko nabiro kama wacho ni kijana moro kibira ka dhako ma en go to thin rom ga kuru thin to dhako machal nade yani nyathindo moro kare mon manyitinde gibe kala en pili matindo magera ino to otoyo ne chwore TV to kikombe to keto manade to gochwore nyimi ji to tero chwore fida to ketero chwore kadisi keto akon ai kunye timo weni wema to kane awachi ni karan thuol monag lake nikech thuol konag lake to kata nyono wiyo kokai okadwa nago dhako ni nikech onag laka anyalo nege tapenye ni to chuno ni manyaki daggo nikech gik yani be king'iye kama nyaka samo be yani kana kingi iwe ni nje chien koro ne yo mane nje chien mano ke niwe nje chien mano koro nje chien tepe kolo biro koro en owuno gon kaka nyako maromo ga kuru no to nyako maromo ga kuru to noyudo kure no boro ode kane wuon gi oro no dhi wuo gi ng'ato buto de kanyo to ng'ano gone ga sime moro mosari otieno to jale ne ni gote to rawiro jale ni yawa kama Mombasa to baba no rairo siepne moro ka kora go sime makora hol miya simbi nya chaka tema nyathi ma wuini no na oroma ni kare bworo oda ka kinyi dhi to gigocho ne wuon nyako nyathini okoyudo ng'ama dwaro koro anaja kama koro onge kaka danga weye oninde pap nyathini en kijana to kona ni nyako ni kata kano nindo kanyo gima notimo go nikech ne oko par ma okonya nyathi manyako ni karo konyo jechi kare gik moko nitie mabiro ga e nyim ji ka satan gichung ka jechi kare omiyo Goliath no chung ka satan e nyim jo Israel ma Paulo jatarso bo chung ka satan e nyim jo Kristo nitie gik moko mini wene ge beyo kare gin satan e mokelo gi koro ka nyathino dok kinyo me nyathini feyo dhi nyathino chako duogo magi mon moko matwere kuom ji aha to kang'iyo kaka nyathi ma wuoyi wuoyo neno ka gima nyathi cha okohere nyathi twere kuom okohere ni koro nyogi nyuolo nyathi ma nyako chak min wuoyi nyathi marum nyako marum ga kuru ni wiye wach iwene chunyno wiye wach sura bo ongi go kori kond magi titimo na sura dhi kure ndika mikawe medal mar sura ni ngane japen donge kata mana kata pie mar ber donge ji ber kama yud Miss Kenya no dangi choka kata kama kata ngato koro nyako ni marongo kuru ni ko nyalo yudo Miss Kenya Miss Kenya bae machao ai koro Nick to wewe komondi to kakoro Miss Kenya bae winyi wachi ni maber Miss Kenya bae mateni okoja ber mana ariyo orom ga kuru mara dek otimre kaka otimre no be no gi get together mondi kete gi kamora achiel gin kuom ng'ata achiel these characteristics orom ga kuru oken Miss Kenya tini ber bende moro malich ahinya onge tae bende machielo be wacho ni kako timre no gigi te kiromo gode e ng'ata achiel to gibiro e odi itho ne kuma kiwuotho da kiwuok kendi all in one gik mukadego otero chware kasfida otero kia ka children ki otero ka kia gimoro ngia kibira ka otero ka chief otero ka miki 10 otero ka kiango mitbe kiwinje kama oruro chalo bigari machon mane chwako gi yie koro mane ng'ano product kadaka kode ni okay ujama choga samara ki anakia kodolo ku Waswahili wachoga ni kipenda choro ula nyama mbichi winje wechegi kipenda choro ula nyama mbichi ina kumocha ni ng'ong'o no ina ko wacho no orara cho chalo ng'ong'o to ober ni wuon go ko ber ne pod nyaka kawuono twere makata sama ni wantiko ni fund gigi mande dhi okabedhi ogo ndiro okadhi athinto digo bas mano koro to okilem kidhi lem nikech mago to kora pani mago ndie malama mabro konye wacho nini ya ng'ato yigi chunye
To fulo gi lewe. To chuoro sibiro iri mogo ni chonge piny yawa. An akuru ni oroma. Okidhi lemna akuru. Nipoko njudoro le teko moro maduong' obede nyako moro. Obede kech mando koro komani mano kodhi mararacha makapo ni koro ni en koro e jaodi. Ng'eni giteko ga malich no jok muswero gi. Dak be gidak e piny kama ok githo. Budho be gibudho seriously ok githoga. Mayot seredo maseredo no. To timbe gi be kene kido malela ina makoro malelo no. Tin makori dhero. Uyuk ti. To kamoromo e gweng'. Kamoae ji uyue. To wuotho to dhako ka dhako. Yani stocho no pimo ng'ato ng'ado ne rieke mo. Tiende be tindo. Yani ni pimo. Tiende yani. Sandan kuocho. Ne reo mano chwech Nyasaye. Wende kamano. Wawuoyo ka wa discuss gik maricho. Ang'e nyama ber no chwech Nyasaye. But gik maricho to richo. Ondike muma mar ngeche. Ni kiki ni kwero ng'ato ratiro. Ber malo here to kinyise kethone. Koro nieri to bwa ketho mar ng'ato. Mano onge makosa. To koro tiende matilo matilo ndo koro en ketho ne nade. Kati tiende ine miwache momiya nuoyo. Dongine miwacho. Ni tiende be thindo. To koro akuru moro mga kuru ni. Ok en mano chwere. Tin kabisa. Mano mna kosa dala gi samoro. Mano chwech Nyasaye. Inere. Rach mi ko rach go no. Be samoro ber go ng'ato malich. Ok awacho no rach asach. Lakini timbe ne koro miya koro akete degree mar joma richo. To koro nyisane dichuo yie. Onego nyom nyako ma jaber. Ing'eni tie timbe moko makata kore beto ketho ber ni edi kabisa. Ko timbe ko ilose tim. Ketho ber ni flat. Lakini dichuo be onego yude nyako ma jaber. Joluo no wache jaber jaula. To koro nerea tangi dhi kawo wanahon ibigo ni koro ni en timbe ne. Magara ng'ato kumose koro kwe. Menen mari kendi. Raki opong to gogo. Ya wanerea. Dhako nyaka bede ng'ato kata kibe kata ka jone wacha ma jaod ng'ane. Ting'eyo ni mondo bedo ga maber momiyo Nyasaye no wacho ni ochweyo dichuo mondo nen to dhako no ochweyo mondo bed jakony. Koro dichuo kadwa kawo chiege to nyaka non gimo kawo kepa. Mine kepa magore aburu go. Mago be mapatgi no lal. Chuo ng'iyo gimo kawo. Winjo wachno kanyo koro yie kodi. Ng'i gimi kawo mondo mi ka ng'idhi kuja kichak bedo gi gombo kendo mang kamoro ni yawa ni to da bede gi machal dho nyiri to beyo mang'eny onge nyiri mabeyo iwacho ga ni the beautiful ones are not yet born. To kata kamano endo kata be kidhi kawo kae moro man dhiam kata bende ang' ka iwuotho godo tibe winjo ni an wuod nyang'ane anyono piny. To kidhi kawo mo kiny to be koro ae chunyi igombo mana kendo mar ng'ama chielo dhi ketie gombo dhi ketie richo. Miyo sami yiero ng'ama dichuo be yiere maber bere nyako be ber makata kanyono dalau kanyo kawacho ni macha to koro chieng'ane mabiro cha. To kikawo dhako ma mari kendi ma kata mana in wach mabiro ni kata man tabu nitiere ni ne waparo onge in kadi kanyo kwe nitie chalo piso. Tabu mara ng'ama ji paro. To ni tabu nitiere niya weche moko nyowuok lo kane jaodi Kennedy nadi bagi ne be ng'adi chunjo gik makamago. Okone bini ng'adi chunjo ni linga ni okapuonj marach okalos marach apige ikone nyaka dichuo winjie gigo mako bed ni gigo kwinjre kuome onyiso ni okawa wanaon mano mari wanahonni mano inigo ina kende kamano nikech nyaka ng'e jaudi cha kanye gidhi e liel kama endi nyaneno ka ng'ane ja yure mang'ane mose kabisa ole mong'iyo wang'e te nyo dhi olimo yure mang'ane kacha mabende gibudho gi mine gigire kanyo endo gichi yure no ne ber. To in mari ni en mari kendi man kata kwa liel to kaka no dhi liel cheka goduogo yo mano luwo chabe molo amin. Kiny tibe chako wacho to anto kara nadhi ang'o notimre marachi mitika kore kodwa bedo mayach kore ke wacho ni koro bato koro ok maracha wito koro piny lich kanyo. Koro dhako en maua mar dala en maua mar ot to gima duong' ok en ber no kende ber odhiye gi tim to gi wich tim gi wich to gi ber moro maber bere nyasembo kata kapo ni ng'ato yudi to wacho ni kata nika sani koro intie ni mbewa kata kane nisa ng'ani koro jadung mbewa ne ni TV omor ndalo tinde ng'eny lakini wacho ni kae mana go jackpot to ok ni kore kane wacho ni pongo na TV kayiem ok kamano magi shibo wacho koro adoni mondo watiek chendo ni to waloso gi Mary Masley Queen gitama somo kendo to ni wacho ni dhano go koko ni ok wasom gi dhano roma asero message kedi to kusom abiro weyo
nikech message na mondo ema miye TV no mondo Mondo winje ne kisome. Kora bo wene no TV no. Ingeni ka gi wene no TV no to gi podho wasom ne gi mondo kik gi wene no TV. Mondo gi ne TV. Los gi mere maslay queen go mondo tieki. Maro. Bede maro mariek. Ondiki ni dhako mariek ema bidho ode mofuo to ketho gi lweti owuon. Ondiki ni dhako malelo chwe ka kodha jiki. Kendo ndiki ni omiyo chwore tuo mar nyamuoda. Koro ka in maro machalo kamano tisenego chwore chon, nego nyithindi go chon nikech ikethori. Nyamuoda arthritis. Arthritis. Moro ma jonyo chongo. Orwako ne chwore arthritis. Madam omiyo jaudi arthritis. An Obat Steve Jamasala got odiero Uyoma Siaya County weche mon tek ndi. Kamano. Obat wacho no. Apa no chalgi wanu winjo wachni. Ano maka wuok Uyoma Okunja Nick mosna jahocho. Amina. Awinje maber kendo wabet piny gi jaoda. Jogo jomohero dak achana winjo gi. Kamano. Nick mano jachien apa ni mano osewacho moko ka. Machielo an Beatrice Alasi ka karachuonyo Nick mosna pastor lemne chwora otamre dhi nyuoma dhok asewuoyo kode to otamore winjo. Kuom nying Yesu odhi ibiro gocho na nodhi. Mana mayom kamando rudho ti. Beatrice mondo odagi, odo mondo nyuome odagi kaka. Dichuo no dhi nyuome kendo dhi nyuome maber molo monte. Beatrice ka uyie. Ananyango akwayo number Pastor Nerea please ibro chiwo negi. Lolwe an Elijah dong wuod Okela. Nitie dhako moro odak batha kae ka chwore odhi tich to okelo chuo e ot. Mapa no wasewacho donge? Nanto sata. Wasewacho. Magi gore me gik mowacho ka wuono gi eki. We appreciate the good work Opio Jauriwo Kanyipir. Erokamano wuod Karachuonyo. Koriwo ni nti Karachuonyo. Oriwo secondary school ni Karachuonyo. Oh. Pastor an Ben kawuok Rutek nyara ola gi wach dhi katedo atim nang'o? Weya dhi. To dhi katedo samoro pok oromo. Nyithindo manyiri matinde bukete kete ne wiye wach. Nyathi mabe wiye owichore nikech oromo janyuol gi dhi katedo. No koro janyuol manyo wuoyi. Weya dhi koseyudo. Amoso Pastor Nerea kod Nick an apako ruoth an Irene ka wuok Siaya an gi higni 27 adwaro dichuo ma ja higni 34 kadhi mbele an gi nyithindo 3 manyiri namba boko chiwo morumo tayo ndiko namba 0704 SWSS ana kora ken namba mane tayo nyithindo 3 odaro ng'ama osetegno ma ja higni 34 kadhi nyime kanyo oketo nyithindo 3 e dala giko dwaro dichuo somwadhi mano kori konye nadi. Ai biro donge namba boko miwa. Namba boko chiwo lakini mie hope keto nego kimi. Mie hope ne chako nyuol kendo kosa mie hope. Chuo ga onya kabi dong ng'ano no broker dong onya ng'ani broker moro broker nyaka nyithindo gi chinga. Ma jo university. Ibiro yoda nyara bere miwa ma namba malongo. Koro machielo en ni kan Fredy Afune an gi higni 29 kawuok Kisumu adwaro Nancy no ma ja higni 26 to obed serious an namba na en mano ochiwo namba ne Fredy Afune dwaro nyako namba no oselose wiye kaendi odware kendo wacho odwa dak kode achiel kachiel. Wach machielo en ni an min Maki JJ kawuok Kajulu but Angira School amora ahinya gi puonjni mosna Nerea ayie kod kuma arwako ayie kod gima owacho no kata ken nang mane wacho moyiego no endo daka chana Pastor Nerea an okombo aloko ohala mar diek to pesa lalna alala lemna abiro lemoni tichule sadaka achiel kuma par chiuma gmiseni ka cheke dwaro mondo pesa ni omuke lweti mano e diek mo uso gi to mak ni dongo di kelo pesa to koro pesa ok bede lwete to kokel pesa mondo odolie pesa ni dil gi rembi Yesu no pesa sike lwete koro mano koro ilokri jadolo koro sani koro idwaro mondo koro gol sadaka okawacho kamano okokelna koro ibedo jadolo hihi no okokelna tere kanisa ne ma wacho kanisa ne tijo moko maloko kamando kata kanisa ne okogole kata sadaka koro Nyasaye be ok miye gwethe tich gwethe sangapi to muma wacho ni tema ura ne kukela achiel kuma par kod chiuma gmiseni kaka chike dwaro ka ok ana yawno dirisni mag polo mamiu mwandu mang'eny makami kete onge koro oter mondo ne mwandu go
Anadhis kawuok Dago Kanyaluo. Dhulu moko jomoko ndiko matek yaw. Ango jo Siaya. Ka jaluo wacho ni manyne wuoyi motegno ma chunye ler to ong'eyo rito dhako. To ang' nang'e ni chunye ler nikech jogi orona ma message kaka en booro. Adhi ng'eyo ng'ani chunye ler to dhi rite. Doni soja kaka timo. Kidwaro mondo iyud wuoyi nwasewacho kaendi. Gochne Nerea. Nerea bende wuoyi bende biro gochoni mondo irom gi jogi ko mondo ming'egi. Moko nyobiro e odi. Moko nobiro e oda. Namor ahinya. Tie gimano nikech sa bende rumo koro kaka damo tieke dak achiel naonge. Mano biro e odegi. Ang'o maber mane ikelo? In mane iriwo gi dak achiel naka? Na tudo gi sime. E dak achiel naka. E dak achiel naka. Kasto Jakure gi Nyakure. Nyarugenya gi Jakarachwany. Okay. Koro nyegi biro e odi magilimi. Nyago gidwaro counseling kapok gichako dak. Eka wuoyi no adalo biro ir nyako to giwacho ni ok noyuda ka onge. Ok adok ok aneno pastor mo cancel ama nyise chandruoga gimo miya dwaro nyako ni. Nyako be ni pastor nana luoro maka idok ok iwuoyo go. To wacho kodi onge. Koro ne gibiro oda. Good. Teno ka ji nyuomre kaendi to nyisige ni kagise nyuomre odo dhi manyogi mondo ng'e kaka gidak be maber. Nya wacho negi. Ka gidak achama. Nya wacho negi. Mondo Joel tieni bo neni, jolulu neni diri jogi odak maber gini konyogi. Nya wacho negi. Koro magi be pod dwaro chuo, dwaro mondo mi konygi kod weche mag chuo kaendi achiel kachiel. Watieko chenro ni endi kuom sani endi otamre atama nikech thuolo tamre. Sa tin to weche bende mit. Wach Mary Maslay Queen adagi. E dak achiel modong' no. Wach na adagi Nerea. Nyiri bende gi mine gi Maslay Queen gi. Gidhi girure gini. Makoro joma chuo odong' ka koro wano piny otarowa. To jaduong' ma wuon nyako ni. Eni to nofite. To nomanyne dongo wadumba. To otim pache nade momiyo gigi timo to bolinga. Be gin ngede ndako nyalo tamo dichuo mbede mumemre kamano. Ok omiyo piny to otimo ne ang'o. Omiyo koro rewo. Dhako nyalo chopo kuma koro no otimo nino kiano odhi kia kure odhi ogajre gige moko ni koro biro makoro oketi koro irahoi. To ang'o motimo jaduong' ni? Ma chiegi ong'e maber ni chodo to chako kawo nyare golo kadi chwo. Bo ong'e ni nyara we chwore. Obiro iri ng'ama chielo. Ang'o motime? Okero kara wach ni en adier. En gima pani en adier. Migi wach mogik ta igol namba ni joma dongi namba. Okay. Wajoma mine dwani warad kod Yesu thuona rad kod jal mako rado gi ngima ni to gik mariche ma to gik mabeyo Yesu rwako. Kumano daer mondo mine te orum kod warruok mar Yesu Kristo. Ok adwa lemo, adwaro warruok maloko ngima ng'ato. Nikech ondikie muma ni ka kidi wa malo mogo ng'ato to rego matindo tindo kamogo. To ka ng'ate molware kidi to biro ng'e kaka olwaro nyalo tur si chome. Kumano adwaro mondo Yesu rom gi ngimani mondo regi kamogo. Dhako mora mawinje chunye no dwaro romo gi Yesu mondo gik mabeyo timre dalane ayie mondo ikaw Yesu Kristo kaka ruoth. Namba na en 0720 40 39 13 kata 0737 77 5981. Nyasaye mondo gwedhu an pastor Nerea Mbewa mar duond warruok gi chang mwaka chunyo kama skul Kandiege manyara sembo kanyikela modak ndhi warangenya skul. Erokamano Nyasembo kuom weche mabeyo mimiyo wagoeko jogo eko magin Mary Maslay Queen en wach matek ahinya kodu nikech waketo nyong'ong kuomu timbe machacho wae kapo ni bedo marone pok oromo ni to okibed ni nonyuol chon kosa mobedo maro pod oneno koko noromo ne oneno mondo pod oslay ine be ni nonyuol chon dok oloko nyako ni michotne. Kora paro ni mine Maslay Queen koke ikri mabedo maro we thago chunji gi bedo maro ni luongi maro maonge tiende maro episo chwade mere gin joma miyo luor kamoro amora ma ji nitiere uru ketho nying mere mang'eny ahinya odimbre kendo long'o to achach ma kaka in ma ikawo nyari miyo chotni no endo in wamanyi to pod wabro nyiso wach ni endi ka odhi matek ahinya to wabro kele mondo mi jopiny ong'e to in ng'ama nade maro no wabro keli mondo mi ong'e achiel kachiel. Mos odhi ne jogo te mantiere gwenge mag Rongo sani endi kama Gambo kucha kidhi nyaka Kanye Mache makoro ibie gwenge kendo machien koni gibiro yawo endo amoso kawuono nyaka jogo eko mantiere kuonde eko ma iluongo ni Uriri kuonde
gwenge kuma bende moko ma iluongo ni Rapogi kanyo endo. Mago gin gwenge mang'eyo ni gin gwenge manigi joma ohero LTN ahinya. Jo Sony te, joka Sony duto te kawuono ne mos en maro. Atoto kanyo nikech ne nitie mos maber ahinya moa kanyo. Ang'e ni uneno Lolwe TV kinde giki duto. An nyinga en Nico Kelo, asebedo wakelo chenro ni endi ne in e thuolo ni endi nyako chako rom kende juma manyien. En erokamano masani bed kod kinde maber.